kendo ka en gi chenro mamoko mag dongruok. Weche thoth nyakwar Mgajwang' saye manok, saa ang'wen mar okinyi ma kawuono. Jowa mawinjowa kokalo kuom Ramogi FM, weche manyien e lak saa ang'wen mar okinyi ka gin mago ma bende waluwo e odiochieng' mano ma kawuono. Mopogore kod mano, nyalo bedo ni Awaya ochako jogore gi lak ma luwore koda uh, ywayo tol ronde kaka dholuo luo kete e kind jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua e wach mar bedo ni sirkal chalo kambi. Mae kaka jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ne oloso Nyakwar Ramogi. Na watu wa Nyanza, mimi nataka niwaeleze, mtu asiwaambie ya kwamba muko nje ya serikali. Hii serikali ni serikali ya Kenya. Nyinyi munalipa ushuru na nyinyi ni wa Kenya. Hii serikali ni serikali yenu. Nyinyi mnanielewa? Na tutahakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa kwa mambo ya maendeleo kwa misingi ya siasa. Tunataka kuhakikisha ya kwamba Kenya ni moja na tutaungana sisi wote kama viongozi ndio Kenya iweze kusonga mbele. It is primitive and backwards for anybody to imagine that any region of Kenya cannot get development on account of how they voted. That is not right. That is not correct. And I want to assure the people of Kenya that we are going to move together as one nation. Mimi najua ndio custodian ya shares yenu. Eh. Mimi ndio niko hapo. Eh, now tell these people, press, I have no apologies. I am unapologetic to demand and to insist that those who believed in William Ruto and supported him to a man have every right to benefit immensely from his government. I have no apology at all. And if that can bring a problem, so be it. So be it. Ok abi kwa ng'uono e wi chung' mara ni sirikal en kambi kendo pok imiyo mana joma ne otiyo matek mar keto sirikal ni e loch. Ok abi kwa ng'uono moro amora. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua okawo chung' mare. To ok en mokwongo, nyocha ka en e gwenge mag Meru nochako nuoye kendo. Jatende ka loso e gwenge mag Siaya County e sa chiepo mar Level 4 Hospital manyien migero, nowacho ni it's primitive and backward mar mondo mi ng'ato par apara ni sirkal ni nigi jomoko, nigi joge, nigi jokanyo mage. Gik moko ariyo VOJ mana mapiyo piyo. Mokwongo, William Ruto go kwano ma 2027. Rigathi Gachagua pod omoko e kura mar 2022. Nikech pod mitne pod more. Ni inyalo paro ka koro ne gibet e higa achiel mar ofis tapani nitie jasiasa moro manokoni koro onego wachak tiyo ne jopiny. Ne en Silvanus Osoro. Ma weche mag shareholding gi onego wawe. Rigathi Gachagua gimomiyo omoko kanyo nikech oonge gadiera ka 2027 pod ibro gwele kom mogwele no. Mano adiera makende. William Ruto ong'iewo maber ni kura mane oyombo go mane IEBC orando go Raila ne en kura 230,000 kende. Matin malich. Gima William Ruto temo timo en ni otemo choko jo Kenya mang'eny mondo kodhi e yiero kapo ni oyombo to oyombe kata gi milion achiel moro. Rigathi Gachagua pod temo consolidate Mount Kenya mondo wach ni ne wawuotho gi Mount Kenya ne wawuotho kama. Pod en e 2027 2022 to William Ruto wiye osetimo ang'o? Okwanyo mbele. Osekwanyo mbele. 2027. Emomiyo Rigathi Gachagua nyalo chopo 2027 ka koro en okone ni wuora in dhi many senate ma Nyeri. Gavana ma Nyeri osetiyo tam ariyo, dhi dhi chung gavana ma Nyeri. Kwano ma koro wagoni otimo ang'owa? Ohewi. Emomiyo nyaka ogo kore kama. To mar adek mogik ma bende omago dhoga. Wan jo press wan nok wawacho ni it is primitive. Jatende mane owacho ni in primitive. Wan koro oyawo kodwa lweny Oyawo nang'o? kodwa lweny nang'o? Ong'e maber kuma lweny nitie, odhi orakre gi jatende kowuoyi moromo. Ochiemo achiema jatende tir. Hangover mar 2022 pod omakore gi ji kaka JB wache. Victor, wach ne jowinjo marwa nikech ing'e ni kizungu kubwa kubwa be samoro kalo. Ni ng'ama primitive gi ng'ama backward en ng'ama chalo nade? En ng'at ma oming' to kendo en ng'ama wiye omoko. Ng'ama pumbu. Ng'ama pumbu to kendo ng'ama wiye omoko. Koro president To wacho mano ni dhood William Ruto ema owacho. William Ruto wacho ni jalupne wiye omoko. Kendo wacho ni jalupne oming'. Gima ni kae en nang'o? Victor jogi laro onget. Ng'ato ywa onget koni, ng'ato be ywa onget koni. Koro sani ing'e ni ei onget ka ji ariyo ni onget to ng'ato ywaye kochomo koni, ng'ato ywaye kochomo koni, koro diergi ka. Tiende ni gima senior wacho en ni William Ruto already goyo kwan mar 2027 ka oonge gi Rigathi Gachagua. To Rigathi Gachagua to pod mor gi ilo mar bedo ni en deputy president cha Pod omake. pod omake. Ochalo rawuok momi ring chogo To gweno. to gweno. Koro sama ineno gweno ni to ng'acha to already yang'o diel kucho. Koro William Ruto en jasiasa mariek. Mariek. Emomiyo ineno wawacho ni mang'eni wabiro goyo e mbakano kinde mabiro nikech sa ni po nono William Ruto ogwetho oko Rigathi Gachagua 2027 to en ng'a gi ng'a monyalo kelo. To nitiere gima senior owacho kanyo maler kabisa ni oneno William Ruto neno ka Rigathi Gachagua neno ka ok ochuno ok one ahinya konyalo bedo jalup jatend piny kendo. Nikech ing'e ni kata kaka nomiye gini ne nitie gwandruok mang'eny ka jomoko ne paro ni Kindiki ema noromo. To bende kata king'iyo gi kit wach mowacho nikech ka jatendi ema wacho ni wiyi omoko gi gima e dhogi tiwinjo ka nikech ok onyal duoko William directly to ema oduoko mowacho ni aonge gi apology. Ok anyal kwa ng'uono kuom gima nawa kuom gima nawacho. To kamae bende kaka nochakore e kind William Guru. Ne giwacho ni kindwa ber kendo gima nyalo pogowa onge. But gi e iye kaka senior biro koni ni gik matimore e bwo pasia ma samoro moko ok wanyal wacho kuondegi. Bor, iwacho ni bor korie. Koro gima ni ka en ni jogi ok nere wang' gi wang'. To kaka gini medore, kaka ndalo medo dhi, e kaka wabiro ng'iyo ni to bedo ni ok ginere wang' gi wang' ni ere ng'ama dhi hinyore ahinya. Rigathi Gachagua odich gi neno ni odwa bedo kingpin mar Mount Kenya. Emomiyo iwinjo kowacho ni odhi manyo Uhuru Kenyatta. To Uhuru Kenyatta mowuoye cha to ng'eyo ni kuom sani ok rom wang' gi wang' gi William. Koro otemo sungone ni kata kopo nodhi marach wan kaka joka ng'ato. Pod wan gi ng'ato. Pod wan gi ng'ato wanyalo dok ire ma be in ema nimiyo wawe. In ema nimiyo waweye. To William bende sama ineno kobiro ka luo tineno kaka ineno owuoyo no. Ineno kaka iwinjo owuoyo no to bende jakom ne owuoyo mane wach sondo lakini ok owuoyo nang'o? Ok owuoyo marach e wi William kuno. Gimoro amora nyalore e siasa. Erokamano. Wach mari mogik senior. Erokamano. Ing'e ni bende nyaka wadhi Bondo. Ing'e ni ka jatend piny biro e gweng'u to awuod Bondo malich kama nyaka bedie. Erokamano. Sirikal nie gweng'. Nyaka waring wadhi Bondo. Erokamano. An mara en mana kwayo ne seneta mara. Atawuo Nyakoga. Oburu Koginga. Youth leader. Youth leader nyathi kich. Hawi maber. Atawuo Nyakoga orwako higni 80. Oh, happy birthday. To koro nyasi biro bedo. Okay. Kwayona makende en ni jogo duto mohero Oburu Kodinga manogone kura mae kaunti ma Siaya. Ka ng'ato ka ng'ato nyalo pidho yien 8. 8 kende. 8 kende nikech king'iyo forest cover mar Siaya wan e piny mogik Kenya ka. Wanyalo konyo. Koro en kwayona ni johera duto mag seneta mara Dr. Oburu Oginga kidwa kwayone hawi maber mar nyuolne chopo higni 80 to yie ipidhe yien 8 to ka lweti ber to pidh 80. An one of jok mapango chenro iluongo ni Ogeda. Thurwa. Abro tudora kodgi, abro golo na gimoro matin mondo wanyiewe yien 80. Mondo water kanyo mondo seneta opidhi kaka mar jochenro mar kaka wanene watero ne yien 80. Erokamano. Erokamano Fred. Aparo ni senior osetieke. Kech walawore gi sa mondo wadhi Bondo wakikre gi joketa. Kar sup kanyo. Kar sup kanyo. Mondo wakikre kodgi ka ginene ka sa pok odhi marach. To wakwayogi ni bende ging'i jo Nairobi maber. Tim ma jo Kisumu timo ka. Jo Kisumu nyaka waluor Nairobi ka bwana nyinge lach. Koro aparo ni mogik Victor Bedo ni nam okwe kendo wi nam okwe ok ohulo ni nyang' onge namno. Erokamano. Nyakwara Mkajwang', mano e yo moyiedhi mar tieko chenro ma kaka waneno okinyi ma kawuono. Wiki kwir kaka Sini osewacho, wabiro dhi nyime kod miyi menyoni kaka limbe ma jatend piny Kenya William Ruto rumo kawuono e gwenge mag Kaluo, kaachiel kod chenro mopogore opogore ma bende en go. Ka ok kamano, riti ma kawuono, ng'uono ma Nyasaye mar bed kodi kaka Sini owacho, en ni higni 80 nyaka ne nyuol seneta mare ma Siaya tarik 15 dwe mar 10 ema thothne bedo ga birthday mare. Pidheuru yien nikech yien e wadu. Biro bedo rapar kaka pile e chenro ma kaka wanene wajiwo weche mag alwora mar oriti ma kawuono. Nyinga en Victor Tino Maka Juma Mbaka Oromo biro bang' kinde manok kende. Kaka wanene wuok tich ka wuok tich chakre saa 2 okinyi kik bayi.